mondo mi arwak Cindy twako kinyi makawuono. Cindy in kor kakori. Bedi paro ni tiyo kod rawere marach ahinya to e ng'anyo. Mwasebedo kwaneno ka timore pacho kae Cindy. Koro kaka Hilary wacho, kade ng'anyo gi ochakore, ne gin gik matimore, lakini ne wan gi nodwa ni finance bill kik kadhi donge. Kendo ka ing'iyo ng'anyo mokwongo, mar ariyo, mar adek, mar ang'wen, onge gir ng'ato manokwal, onge joma notho ne tin sana. Kendo nokinya wacho ni ati ni wakwalo gige ji, biashara mag ji kethore, gik machalo kamano ne onge. But koro kwa sudo e mwaka makoro wantiere ni 2025 waneno ka ji ikwalo gigegi, dukni iwang'o, to joma wang'o gigi, joma ko wacho ni gin Gen Zs, anto an Gen Z to poka neno osiepena ma wang'o gik moko ok daga riambi. But gimatemo wacho ni kwa sudo e mwaka mar 2025 ni politicians osekao rawere motiyo godo marach. To gimomiyo watiyo gi rawere marach en nang'o? Mokwongo, rawere onge tije. Mano adier donge. Sani ji mang'eny nindo kech, ji mang'eny owe skul, ji mang'eny timo gik mayani ok ne gisomo. Koro ka ng'ato biro mi pesa moro matin, neno ka gima onyalo umo wang'i mondo idhi tim achiel ariyo kamae. Koro shida wa mokwongo en ni waonge tije. Rawere mang'eny onge tije. Koro ka gionge tije, gima pesa matin ma gibro yudo no, gineno ka gima dhi sustain gi. Ma ok en the case donge. Mar ariyo, ado wacho niya, aneno ni rawere obedo compromised, yes. Kendo Hilary wacho niya ni ji osekao sides. Okapa ni manadier, okapa ni ji te osekao sides. Nikech sani gima Hilary temo wacho ni nitiere jomo osebedo aligned to opposition, nitiere jomo bedo aligned gi government donge. Koro king'iyo ka ina ng'at moro ma pache ler, king'iyo policies mar both sides ok gi align with any interest mar japiny donge. Koro wan kaka rowere onego wabed gi vision mar golo country ni to the point mar kama entiere ni kwa elevated to better standards. Twadhi timo mano nang'o? Mokwongo ok wadwa ni wabed taken advantage of, mar ariyo wadwaro jobs. Koro magi gik momiyo wang'anyo, but e no iyudo ni sirikal kata opposition kao ng'anyo wa kendo timo godo dwach gi gin. Koro gi align godo interests gin. Mane my personal. Eugene, in kor kakori, akani tinenen e yo machalo nade. Nyalo bedo ni rawere